Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ma en chenro mopuonjore mang'eny mokalo kotenore kod weche mag ngima kendo wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiochieng' kod odiochieng'. Kendo en morna mokalo ni kawuono wakelo ni chenro kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Wendo wabendo osechopo e studio ka obonyiso wa nyinge ni en nyinge ng'a, en nyar kanye, olony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni e penj laktar odiochieng' ma kawuono kokalo e Ramogi TV. Erokamano. Iluonga ni Rosa Mondi Okelo. Anyagem. To moloyo duto tete an daktari. Asomo wach mar chiemo kalure kod ngima mar dhano. Chiemo kalure kod ngima mar dhano. Ang'o meni neno ni mondo misom mana weche mag chiemo? Aneno ni kinde mang'eny ji lalo ngimagi. Seche moko nitiere ma jok moko timo maber nikech jok chiem maber. Naneno kaka kanyo nitiere kod rem moro matin. Ko naneno ni mondo adhi asom wach nero mondo akonygo ogandawa ka bende akonyra. Achakre ni chak somo gigi neno ka lokruok osebedo e kit ngimani, e kit jogo mantiere machiegni kodi kimiyogi puonj makende kotenore kod weche mag chiemo? Osebedo mang'eny kabisa, mang'eny kabisa. Erokamano. Amor mar bedo kodi kendo arwaki mang'eny mokalo. Erokamano. Kawuono aher mondo wagoye mbaka kotenore kod weche mag severe acute malnutrition ne nyithindo ma under 5. Tiende ni en koso chiemo e rang'iny mamalo kata madini makare mag del e rang'iny mamalo mokalo kuom nyithindo matiere bwo higni 5. Ok ang'eyo ni ma en gima iseromo godo e okang' kata e yori mar tichni? Wach mar nyithindo koso chiemo mang'eny kabisa, nyithindo matindo manie bwo higni 5 en gima nitiere kendo nitiere mang'eny kabisa. Gima kamae ni bedo nikech gin nyithindo matindo, gidwaro chiemo mang'eny kabisa mondo gidong e yo makare. To ka wacho dongo, ok en dongo mar bor kod mar medo pek mar dendgi kende. To en dongo mamiyo nyathi dongo e yore duto te, obwongo nyathi dongo maber, kaka oriwre kod jowetegi bedo maber, en dongo ma wang'iyo e yore duto te. To wasedwango ka kinde mang'eny, nyithindo ok nyal nwang'o chiemo e yo makare. Koro wach mar koso chiemo ni bedo kama ni gero. Kapo ni wamiyo nyithindo chiemo matin moloyo kaka dendgi dwaro, to nyithindo bedo ka nigi rem. To rem nero kodhi kuom thuolo modwa gundho matin, to rem nero koro miyo nyathi ok bed maber kata matin. En wach ma lich mokalo daktari nikech wacho ni ma en gik ma uthoro neno nikech dwaro ga ni mondo nyithindo odonge yore duto te. Kopogore kod bor mar del, pek mar ratil, kopogore kod mago duto te nyaka obwongo ne bed motegno, nyaka yore ne mag wuoyo, weche mag speech, weche mag wuoth kata movement phone ne tiyo, mwagi duto te nyaka bed e yo makare. Kata ko tudre kod jowetene. Kata kako tudre kod social life, yes, the social aspect of it. Mantiere kidieny ma samoro nyathi nyalo bedo ni en malnourished ma ok onyal tudore kata gi jowetene. Kowe mochami aming'a ma ok waloso, chopo kamoro ma yudo ka nyathino kata tudre gi jowetene koro chande. To ka nyalo duoki mana chien matin nono, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, kata chuny boma ma Kisumu ka chandruogni chal nade, ong'eny maromo nade kuom nyithindo mantiere bwo higni 5? Bedo mang'eny kabisa. Ok abi kede tanena Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital nikech mae nigo wan kae, to wan ok anwang' nyithindo ma kae kende. Nyithindo ikelo nwa moa kuonde mopogore. Koro nitiere data moro mane, nitiere wach ni noluwe, nitiere survey moro mitimoga to wayudo duoko bang' higni 10. Koro nitie manowuok 2022. Koro ento kata ka nowuok lakini wan gi penjo moko e dire matina. Nowacho ni kuom nyithindo kaka Kisumu County kae, ni kuom nyithindo 100 manyalo bedo ka ngima, manyalo bedo ka nwang'o chiemo makare, nyaka inwang'e ka nitiere nyathi achiel kata nyithindo 2 mok nwang' chiemo e yo makare. To nogolo ni kata koro kamoro kaka Siaya, tinwang'o ni nyithindo 5 kuom nyithindo 100 ok nwang' chiemo e yo makare. Kuond moko kata ka Kilifi gima nogolo ni nyithindo mok nwang'o chiemo e yo makare ng'eny kabisa. Nogolo ni kuom nyithindo 100 iba nwang'o nyithindo 13 gin nyithindo ma okoso chiemo kabisa.
wang'eyo ni kuonde motwo gi moko kaka West Pokot kande be nitiere malnutrition mang'eny. Nogolo ni 10. Idwa kuom nyithindo 100 ma okoso chiemo ma yud chiemo maber ma dendegi ber nyaka bedie moko 10 ma ok yud chiemo e yo makare. To ka wang'iyo mano, aparo nitie kaka data no nitiere. Nitiere survey moro ma bende notim ba mano wacho niya kaka dala mar Kisumu ka inigero ibro nwang'o ni kuom nyithindo te madhi maber kuom nyithindo 100 kikawo tibo nwang'o nyithindo 44 ma ok nyalo nwang'o chiemo e yo makare. Moko nitiere ma chiemo remo kabisa to moko nitiere ma chiemo oremo e diere kanyero. Kendo survey moro nochako wacho kendo noyudo kendo niya ni ng'eny nyithindo ma okoso chiemo gi kabisa ng'eny gi dakie kuonde mnamo ka ji odakie mang'eny poor settlement gidak iyudo ka nyithindo go ng'eny gi okoso chiemo. Ai kendo nochako yudre ni kaka dala mar Kisumu kae iyudo ka kinde mang'eny kabisa wageno mana chiemo ma kuonde mopogore. Inwang'o ni Kisumu kae nigo chiemo ma wachamo moa kuomwa wan wawegi bedo matin to wasiko ka wadwaro chiemo moa oko. Mama gin gigo manyalo miyo thothne nyithindo mantiere bwo higni 5 yud chandruok. Mano en adiera kabisa. Koro nyithindo manie bwo higni 15 awacho gi kabisa nikech awacho wach mar chiemo mar nyithindo. En adier nyithindo remo chiemo kabisa to jikombe nyithindo ok yud chiemo ma oremo gi. Namba 1 kuomgi en wach mar chiemo ma samoro bedo maonge. Inwang'o ni ng'eny ute nigi chiemo ma ok oromogi. To mae timre mokwongo nikech inwang'o ni gonyo sani weather kaka wach mar pur masani nitie kaka nitiere. Samoro ji puro lokore ok en kaka ne machon chande ming'e maber ni kochopo dwe mar 1 ji chako puro, dwe mar 4 idoyo, dwe mar 8 ji golo oduma to ji golo oduma maber. Koro sani weather olokre koro inwang'o ka koro chopo kuma koro gima ai puodho bedo matin kabisa. Koro inwang'o ka wantiere gi nyithindo to gima nyithindo nyalo chamo maber onge. Ae kendo kodoko wach mar chiemo ni nwang'o niya chon puothe manipuro chon ne gin puothe ma wapuro apura ne gin tiere kod gik moko kuom gi maber ma kipuro ting'e maber chiemo bo mana wuok maber. To gonyo piny olokri puothe osepur masani chuno ni ka ng'ato mondo gi maber e puodho to nyako nyiew mana manyiwa nyako nyiew kothe maber kech kothe dwaro nyiew kothe maber manyalo golo ne oduma nyalo golo ne gimoro maber. Ae wach koth be machendo na gima nyalo chiek mapiyo ma koth bende ok bi ng'ade godo tiyudo ka seche moko ji ok nyalo nwang'o pesa makare manyalo nyiewo godo gigi eki. Koro ni kopogore kod koro lwasi lo benduti. Koro lo benduti. Koro iyudo niya wapuro to kwapuro e yo makare koro gima wayudo tin. Koro nyithindo ma wantiere godo e ot ok bi nyalo yudo chiemo maber. Ae mar adek ma bende timore kata obedo ni ji tho tiyudo ka joma inyuolo pile ka pile ni malo kabisa. Population kwan mar ji ng'eny kabisa. Ka kwan osebedo mang'eny kabisa kata ot kama ji odakie tiyudo ka samoro nyithindo ok nyal pidhi e yo makare. Koro iyudo ka samoro bedo rem kama nyithindo nitiere to wuoknwa marach. Ae moro machielo mani bwo mar chiemo nieri iyudo ka seche moko bende wach mar chiemo ni kata ka wapuro ok watem mondo wapur gik moko mopogore. Wach kata niya jomoko puro kata mana oduma to kopar kata oduma nieri anyalo keto kata lot moro bende iye kanyo. Samoro kata mana paro kata ka pura lot goduma tatembe kata bedo gi gwenda moro ma kata kapo ni koth ok odhi koda maber aonge gi oduma aonge koda lot antiere gi gweno. Gweno nieri kata ka wabedo kode nyathi nyalo chamo kata mana tong' to wanyalo kata uso gweno ni mwal konyo godo yo moro machielo. Koro samoro chiemo wabedo go maonge godo ute ma wadakie nikech watimo gimiluongo ni poor diversification. Ok waket gik mopogore ok waket gik moko mopogore ma kata kapo ni achiel moro odhinwa marach to machielo nyalo konyowa. To wach mar lwasi molokre neno ka gonyo kata samoro ka samoro koth ochako chwe. Koth chwe achweya ma kendo chak ywa gikwa badhi gi gikwa. Koro gikone wantiere gi nyithindo, wantiere gi familia to gima nyalo miyo gi maber onge. To wach mar chiemo nieri to en owuok e yor ariyo. Nyalo bedo niya ni oonge.
Kuond moko bende nitiere ma chiemo nitiere, to mak mana ni koso ng'eyo omiyo ji ok chiemie e yo makare. Ng'ato neno niya, en komiyo nyathine ma e bwo higni 5 chande, omiyo nyathine chips manie dir ndarani, to omiyo nyathine gima ber mok dipim goganda manido ted kata mana gi kuon momi nyathi. Koro koso ng'eyo. Kuond moko nitiere ma chiemo nitiere, to gima chende en mana koso ng'eyo. Ineno koro kaka wan wadwaro niya, wan kada wadwaro nyathi, ka mama onyuolo nyathi, to mama mondo dhodh nyathine maber dweche 6 ma ok omedo gi gimoro amora. Nyathini kochopo dweche 6 to wadwaro mondo dhi nyime kodhoth nyaka dweche 2 to wakoro chako kawo chiemo moko kwasoyo kanyo, nikech koro chak mar mama ok oromo nyathinero. Chak pod ber kendo en very important, to mak mana ni ok ochiw gik ma nyathi dwaro te. Koro mondo chako mede gik moko, to kanye minwa mama nitiere, neno kan kar mi nyathina thunu nieri, oneno odhi kata mana e supermarket kamoro, opoko oneno chak moro mogorie nyathi moro manyiero, oweyo koro miyo nyathi thuno, to odhi nyiewo gimoro moneno, ineno, koparo ni mae nigere maber, to onge gima nyalo bedo maber e pinyni maloyo chak mar thuno mar mama. Koro jomoko bende nitiere ma nitiere godo, to koro koso ng'eyo miyo koro ok gimi nyithindo ochieme yo makare, alafu nyathi bedo matuo, nyathi bedo moko dhi maber nikech gik moko nokotimne yo makare. Ae gimoro mar ariyo ma bende miyo nyithindo bedo kod bedo mamokoso chiemo kabisa, we wach mar koso ng'eyo bende en wach mar osubtal. Wach mar rito nyathi ok en gima inyuolo ng'ato ka ng'ato ng'eyo. To en mana ni ok inyal mama ni konyuoli ng'a rito nyathini ni ng'eya ng'eya. Gini en gima ipuonjo ng'ato. Emomiyo koro wadwaro niya, ni koro ka mama seche ma mama pek chande, mama nyaka bi e osubtal. Wadwa wuotho kodi wuodhno ba nyaka nyathi rom higni 5. Kech kapo ni shida obedo kuom mama ma ok olosi ka mama pek, gini bro mulo nyathi ei mama. Inyuolo nyathi ka nyathi osebedo gi shida. Koro wadwaro gimomiyo seche moko wach ni bedo malo, ji ok bi e osubtal e yo makare. Seche moko be ka wawuoyo e osubtal, duonde nitiere bima wuoyo e tokwa. Kwa wacho ni atim kama, duol moro be nitie ma wacho ni tim kama. To duol ma kanye? Ma kata kuonde ma ji odakie. Samoro koro kaka wan joma nigi utegi. Daktari owacho kama, wuon odu be nendo wacho kamacha. Nyathina an nyithinda kana pidho chon ni ok atim ga kama. Ma subtal owacho ni nero, an mano kati godo. Ae korido kawa mama be koro luoro wego utegi, ang' notim mana gima owach. Samoro bende nitie moken kana wego utegi. Wa mama nitie kaka gibe gitudre kuonde ma gidakie, samoro ta mama wadgi ema owachone. Koro seche moko iyudo niya, bedo mok gitimo kaka wawacho nyalo kelo shida. Ae moro machielo bende kuom wach mar osubtal bende, samoro kata ka nyathi tuo, nikech ka nyathi tuo, tuoche moko tamege diep gieki, ka ogoyo nyathi, tiyudo ka kar mondo gikel nyathi, pod nitiere gik ma pod ji manye kor gweng'. Jomoko nitie minwang'o kata ka samoro idwaro manyasi moro idwa mi nyathi, nitie kaka itimo. To sama nyathi diewo ganero, nyathi lalo gik moko e dendi. Chiemo mwawacho ganero, nyathi lale seche ma nyathi diewo nero. Idwa ni mondo chame mondo konyo dend nyathi, to nyathi to lale. To koro kar mondo wabi e osubtal mondo konywa, to walewo ma ok wabiro. Koro nyathi gikone bedo ni gik madonjo ga kande ok kony nyathi olal duto te, koro nyathi ngimane bedo marach. Ae moro machielo bende en tudruok kaka ji odak. Tudruok kaka ji odak nieri be miyo nyithindo ng'enygi ngimagi ok bed maber e yo mar chiemo. Moloyo te weche mar mama gi baba. Ino kaka gonyo sani eri, tungni ng'eny e weche mege dak gieki. Ipo mana ni chieng' moro, mama moro sewe ni baba nyathi. Okaw nyathi ma pod dhoth, osewe ni baba kanyo, kata nyathi ma jadweche 3. Baba ang' ni tim nyathi, baba onge kothuno manyalo miyo nyathi. Koro baba boro timo nang'o, samoro koro kawo mana nyuka emochako miyango, emochako miyo nyathi. Nyuka onge kod gima den nyathi nyalo dwaro mondo nyathi odhi maber. Seche moko baba koro ringo dhi kata mani duka, okawo chak mani duka chande, idwa chak mi nyathi. Chak mani duka chande pod ohingo nyathi. Ka omi nyathi, okoting'o gik ma nyathi dwaro, gik man kuome bende ohingo teko ma nyathi, ma samino kata ka koro nyiroke mege nyathi kethre, kokalo kuom weche machalo kamano.
Jomodak gieki bende inwang'o kata ka mano koro ero mama weni baba nyathi. Baba bende seche moko ojok gi familia, okawo mama to we mama kanyo gi nyithindo. To mama mowe kanyo gi nyithindo ento yuto mare ni tin. Koro nyithindo gi biro chando gima biro chamo nikech gintiere lwedo ma ok nyal yudo nigi gima ginyalo chamo mowinjore. To kokalo kuom wach mar kaka ji odak nieri bende, samoro iyudo kata ni nyithindo ma wan go kata mana madongo, samoro kwaritogi maber. Inwang'o ka sani gima chandowa kabisa, nyithindo matindo manyiri nyuol. Nyithindo ma jo higni 10 gieki, 10 gadek, 14 kae sani ginyuol kabisa. Kendo e diere mar korona ne gimiwa nyithindo mang'eny kabisa. To ka wach nochopo ni koro ji dok e skul, nyithindo gi nodok e skul. Nyithindo ji kanodok e skul, nyithindo gi owe nyithindo gi oweni gi daye gi dala, oweni dan nyathi, moro owe nyathi ka watne moro machielo. Watne machielo nero onge kod gima nyathi dwaro. Koro min nyathi to dhi skul, lakini nyathi to bedo ni ok onyal dwaro, ok onyal nwang'o gima odwaro nero. Nyathi biro chamo ringre, nyathi biro bedo mana marach. Koro maka kanyo ka waduogo to wadhi nyime. Yes. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Wang'iyo severe malnutrition. Tiende ni en koso chiemo kata nok mar chiemo kachiel kod madini e ong'ala mamalo mokalo kuom nyithindo mantiere buo higni 5. Ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik isud kata matin.